of Jesus Around the World Church, kendo chairman Nyanza Council of Church Leaders. Wach Nyasaye ok ber regulated gi sirkal. Mano gima wach pokuongo manyalo chako wuoye. Nikech kanisa ka Yesu odhi e pinyni to wuoye Mathayo 16:16. Kana wacho ne Petro udi Jona e Lwanda ni mana gere kanisa. To kanisa mana gere e Lwanda ne. Rangaji mothok luchunge. I will build my church at the gate of hell shall not prevail against it. Koro wawuoro ahinya nikech ne sama puonj machalo kamago biro nikech jochiende mag ich machando ji mang'eny e piny montiere. An nachako yalo higa 1961, higa 61. Ka an ja 22 years, sani ko an ja 83 years. To kata kamano, Nyasaye osebiro koda yore mang'eny. Kana achako Church and State e Nyanza province ka, nitie koko maduong'. Oganda wa man luo ne ok riwre gi sirkal. Kendo ji noke mabor ahinya. Bang' nindo ma Ramogi Ogingo Dinga to gi jowa moko mogen mabene okala aucha nono kodhi e polo malo. To koro kane wayiko Jaramogi, to an awuon emane Bishop Festo Lang kaachiel gi Dr. Henry Okolo okola ne asom Zaburi 90. To bang' kasetimo mano to ko wan ewi jukwaa to dulam kae polo malo drop kono niya ni chungi e kind ogandano gi joge. Arise and stand on the gap with my people. To nawuoro ahinya nakoni Nyasaye ma be biro nyalo nikech jowa joma osomo mang'eny kendo giriek kendo gin gi paro mopogore opogore. To Nyasaye nokola nodhi bedo koda. Adieri Nyasaye nobiro koda. Mane wachako gini ka manosenindo late Dr. Matthew Sajoga obedo my deputy, to kaachiel gi late osiepna mahero ahinya Abiro Makamwai obedo secretary. Tae bang'e jalmono ni Joseph Ogutu makong'onge mabene wuoyi malong'o ahinya e Kenya kae nobedo treasurer. Ne wachako ywayo ogandawa ma Nyasaye